Erokamano nyakora mogidang'is ni wayueyo mana machuok to wadhi nyime gi weche manyien kama koro ni to ne mane en jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua oyudore kendo kama tek e lwet kweth moro mane omonjo kendo rocho chokruok mare mane entie gwenge mag Shamata e kaunti ma Nyandarua. Ne ochune ni otem hepo gi kata jomoko mondo otem hepo gi Gachagua mondo kik oyud hinyruok moro amora e tulono mabende onge ng'ama ne oyudo hinyruok. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nyakora mogino keto wang'e kaka weche ne chalo kuno kendo mae report mare. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua omote bade kendo neno matek e lwet rowere mane obedo gele kendo chwo kode thuri kinde nyasi mane obagi Samahati e kaunti ma Nyandarua e kinde alam mar rwako pacho jaod bura Ruben Gitau moyangore kaka jamba. Rigathi ochuno mondo otonygo kod jorit mage bang' obila diro iro malongo wang' kaluwore kod ojiende mane oturo kod CK e wi soko wang' sirikal mar William Ruto. You cannot govern people by force, and you cannot force them to do what you want. Mutaongea na hao wa Kenya, mjue nini mewakasirisha, you address that problem. Hii maneno ya kuharibu mikutano ni maneno imepitwa na wakati. Na hata mkiharibu mikutano, hii watu wako nyumbani na kura zao wanakaa tu. Jorit mage ne umeka gweno maumo nyithinde e bombe kuom dakika moko kapok jal moro mane orwakore ka obila diro iro malungo wang' e romo. Wacheni kufanya vile Moi alikuwa anafanya. Wacheni tabia ya kutishia wananchi na viongozi. Wacheni tabia ya kulazimishia wananchi vitu ambavyo hawataki. Hata mkiharibu mikutano, hata mkituma vijana wakuja na mapanga, hata mkikuja na tear gas, hii watu yote walitoka kwa UDA. Jotelo mane oteno Gachagua moting'o seneta ma Nyandarua John Methu, nyawadgi ma Githunguri Gathoni wa Mushomba, seneta John Nyuto e kin mamoko otiyo kod thuolono kendo dunyore kod jatend piny William Ruto ka gikone owe nyisa chae ne mane en jalup ne Rigathi Gachagua. Hata ukisahau kila kitu yenye utasahau, siku ile unacheka na hii watu yote unacheka nao. Ukienda Nyanza unacheka sana. Ukikuja hapa tukikwambia tutaki ng'ombe yetu idungwe unatuita washenzi. Siku ile ulikuwa unataka kura, hii watu unaita washenzi ndio walikupigia kura. Tunajiuliza maswali. Watoto wetu wanashikwa na kuuawa. Kazi inarushiwa naibu wa rais wa pili. Hawana heshima. Haya ni mambo ambayo tuliyaona miaka 30 iliyopita. Kata odoko ni onge jok mano hinyore kinde tienda gi machama tuni kamano. Mine to ne oleny kendo wuok kata kamano. Ojende to odhi nyime kod romo nyaka giko. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano nyakora Ramogi kuom yiero Ramogi TV giko mar weche manyien mag ang'ich welo gi e kinde ni pod wan gi mamoko